Ikruok ne yiero maduong' mar higa 2027 ne okawo kore jumani bang' duond bura mar ODM kod UDA puodho chenro mar chako twak mar loso riwruok mar siasa jumani. Twak mar loso riwruok mar siasa e kind UDA kod ODM kata kamano kendo duond buche aboro mane oloso riwruok mar Kenya Kwanza motelo ne yiero mar 2022 kama ng'aw. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachni. Tarik 11 dwe mar Ang'wen higa mar 2022 riwruok manyien mar siasa ne onyuol e piny Kenya, riwruok mar Kenya Kwanza. Maromo duond buche ochiko ne oketo kokgi ogirimiti mar miyo jachung' margi William Ruto loch e yiero mane iye pek e kindgi kod riwruok mar Azimio la Umoja. Kwa hivyo tuachane na wale ambao nyumba zao zinaporomoka, sisi tugange nyumba yetu hii ya Kenya Kwanza na tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuweze kuchukua serikali mwezi wa 9 na kuanza kuboresha maisha ya Wakenya. We are unveiling a winning horse. If they want to win and get something of their bet, then they should place their bet on Kenya Kwanza. This is the winning horse. I started campaigning for president when I was 21 years old, and I was in a campaign team for Kenneth Matiba. This is my 7th presidential campaign. I forgot how to lose elections 20 years ago. Duond buche mag UDA, ANC mar Musalia Mudavadi, Ford Kenya mar Moses Wetangula, pamoja African Alliance mar Amason Kingi, Tujibebe Party mar William Kavogo, Farmers Party mar Irungu Nyakera, chama cha mashinani mar Isaac Ruto, kod maendeleo chapchap mar Alfred Mutua ne oloso Kenya Kwanza. Duond bura mar ANC ne oketh kendo riwore kod UDA higa mokalo e kinde ma DP mar Justin Muturi to ne owuok oko mar riwruok mar Kenya Kwanza bang' Ruto teng'o lwet JB Muturi mogo ka jatend migawo mar jotije sirikal. Mana ka jolony weche mag siasa wacho ni odiochieng' achiel e siasa inyalo pim kod higa achiel, yamb siasa ne olokore e jumani bang' ODM kod UDA puodho chenro mar chako twak mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Kata kamano, ibura mane ochwoye kom kod ogai mar UDA William Ruto, UDA ne opodho twak e kindgi kod ODM ma ok riwruok mar Kenya Kwanza, wach makelo penjo ni duond buche mamoko mag Kenya Kwanza to ochomo kanye e yiero mabiro. Dibed ni gidhi keto kokgi e winjruok manyien kod UDA, kose riwruok manyien mar siasa dibedo kind ODM kod UDA kende. Jaod bura ma Kibwezi West Mwengi Mutuse, mabende en jakanyo mar maendeleo chapchap, achiel kuom duond buche mag Kenya Kwanza, wacho ni gidhi siro lwedo jatend piny William Ruto e yiero matielo ariyo. Mutuse medo lero ni pok gibet piny ka duond bura mar maendeleo chapchap mar loso e winjruok manyien kod UDA, kata kamano gin kod geno mar goyo mbaka e wi lai ma gidhi kawo e siro lwedo William Ruto e tielo mar ariyo. Chenro magwa mag tudore kod tend duond bura mar UDA mar yudo ler e wi wachni ogore e Luanda bang' jagoro maduong' mar UDA Hassan Omar rem duoko ote mago machuok kaachiel kod mako simbe magwa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar duond bura mar MDG David Ochieng ogolo